Aluongo ochika tir, okona jakom. County Commission okona ni kadwa na yombe mayot, tawuo gi chairman mondo omiya support. Nito kok chairman omiya support, tanyalo yombo bato dhi bedo adhi chido kuok kabisa. Koro nitie gik mana wachone e mbele jowagi. Mane ok mora ga kode. Tunakone since jakom no sewuoyo koda, abiro mi support. To kane ji wuok saa 8 gi dakika moko, MPs go kwayo MPs mondo wuogi mondo wadong kode ji ariyo. Kane wadong kode ofisa, nokone jakoma iyie go chonga piny kama ni support. Nakone ni anoka ni Nyasaye. Abiro dhi mi support. And na mi support. Kawuono to wuok kendo kawo microphone. Owache mbele ji ni ane maduoko party chien. To ka an ayomyom machal kamano. Karango manokele ofisa. So magi e dishonesty e siasa ma ok ber. Ka in ja siasa, bed ja siasa magimi wacho kawuono